Oneno sulwe kuome. Anaona nyota kwake. Koni onge ng'ama dhi manyo. Hakuna mwenye nitamtafuta. In ema miyi thuolo mondo itim gik minenogi. Wewe ndio nakupa fursa utende. hayo Kabedo e unaona. kom kenda farawe ka ruoth. Nikikaa peke yangu mimi ndio To mfalme. ka onge, Lakini nisipo nigi teko bedo e koma. kuna kiongozi kwa kiti Be changu. nitie ng'ato Je, kuna mtu ma pinyruoth ne mare ambayo ufalme ilikuwa yake, to dhier noloko. lakini ufukara ikabadilisha. Koneno gik kama gikeni. Anasema penye nimefika, Nikech tho mar jachulna fee. manake yule angenilipia kara, Mabed mangima dinasomo. kama angeishi ningesoma. Agik kama gikeni. Nimefika penye nimefika, Nikech tho mar chiega mana kuongo manake nyuol. mke wangu wa kwanza niliyemwoa Nomiya dhako ma jadongo ma jakwe. nilipewa mke wa kunawiri, Tho mar dhakono lakini kifo chake omiya bedo kama bete. imefanya nimekuwa hapa. Lweny mosemiya. Ile vita nimepewa, Kadong' manyombo machielo. nikioa mke wa pili To kadong' ng'ama neno kama neno. sijaona pata yule anaoa. Aonge gi dhako moro ka. Sina mke moja Makono onego aloch. ambaye inafaa To ningeshinda, tho mar chuora kapod lakini atin. kifo cha mume wangu nikiwa mdogo Omiya akwamo gi ka. imefanya nikakwama hapa. Gik mana gombo neno ok aneno. Yale nilitamani sijaona. Ma piny obaro mochomea malo. Kwenye dunia imepeleka Ere pak mitieko goni. ako hapo ile ya mwisho. Onyalo wuoyo gi dalano. Taweza neno na hiyo bomu. Koni ng'eyo maber rangano. Sema jua wasi lango hili. Nikadonjo e dalani. Nikiingia hii lango, To an ema abedo japith gwen. mimi ndio nilikuwa nafuga kuku. Gweno miloko diel. Kuku ambayo inageuka kuwa mbuzi. Diel miloko dhiang'. Mbuzi inaipanda inakuwa ng'ombe. Dhiang' miloko fi. Ng'ombe inakuwa kari. An ema nakwongo bedogo. Mimi ndio nilikuwa nayo. Cham machiek. Ile mimea kumea Makeyo manyien yudi. ya mavuno mapya Kapok itamea. atieko. Ipate kabla An ema sijamaliza. ne an go. Mimi ndio nilikuwa nayo. Dalani oloko hapa. Hii boma imegeuza Dalani bati. oloko pokna. Hii boma imebadilisha. Kachako nyuol e iye. Nikianza kuzaa, Anyuolo nyithindo ma jo namba achiel. nimezaa watu wa nambari moja. From class 1 to 7. Kutoka darasa la moja Ne hadi giriwona saba. kor yo. Walinizuia. Ma chuny somo wuok kuom nyithindo. Mpaka masomo imetoroka. Ok afel gi ka. Sija siangukia. Ka warruok nitie. Kama wokovu ipo Tipuonje kaka ipuonje. na wanafundisha hivi, Wasika biro duogo. maadui watarudisha Gima nonego bed mar. kilichokuwa changu, Gibiro duogo. watarudisha, Gibiro duogo. watarudisha. Adonija odok ir min-gi ma min ma min Sulman. Adonija amerudi kwa mamake ambaye ni mama wa Koni Sulemani. mama duogo. Sasa mama, nimerudi, Gima ywarago ni kinachofurutana nayo afwenyo ni ok mara. si changu, nimegundua Ne en mar owadwa. ilikuwa ni ya ndugu yangu. Kendo atego nosiemo kuome. Mwenye nguvu alionyesha kwake, Ni en ema nyaka owuog jaloch. lazima awe mshindi. Aduogo ne pinyruoth mamalo. Nimerudisha ufalme E wake. pawni Kwa hiyo uga mogikni. hii ya mwisho Winji Nyasaye. E pap mogikni. kwa hiyo uga ya mwisho Winji Jalimo. Duogo ok yot. kurudisha si rahisi. Kendo kata kuwinjo ka Willy timo neno. Ukisikia Willy anatoa ushuhuda wake, Jomoko nyalo winje ka sigana. wengine wanasikia kama hadithi. Ndalo moro apani pemo kadek chien. Nakumbuka uga zingine tatu nyuma, Awacho ni nawuok mondo alaw gik mane olal ne minwa. nilitoka nitafute yale yalitoroka mamangu. Nikech minwa ne manyiewo dhiang' kadhi nyuomo. Mamake mamangu ndio nimenunua ng'ombe kwenda kumwoa. Kachuore to nyore kayiko kapod ngima. Mumewe nilimzika mwaka jana, To ne onge gima inyalo nyuom kuome nikech noraura. na hakuna kitu angepeleka kwa mamangu, To karachuonyo noywak kiyike 98. na watu wa Karachuonyo walilia akizikwa. Okoni nyarwa to nyoran. Anasema alikuwa To mpumbavu, ok ne unyuomnwa nyithindo. lakini mbona hamkuoza watoto? Nikech nyithindo te nyowewu. Manake watoto alizaa. Taludo mobedo cha owuoyo. Yule Luda ameketi alinena, Kiyawo od omera maluwo bang'a. wakifungua nyumba ya ndugu yangu ananifuata, Kogero permanent. akijenga nyumba ya permanent. Openjo niya, Akauliza, janeko onyuolo joyalo ariyo. wazimu amezaa wahubiri wawili, Joyalo nonyuol ng'a gini? wahubiri watazaa wakina nani? Iwinje ka gima owach mayot. Unasikia ni jambo rahisi, Ok oyot. lakini si rahisi. Okur janeko Wazimu ma ok opiro nyithinde. hajalea watoto wake, Oweyo jomuma ariyo. amewacha watu wa Biblia To wawili, jomuma ariyo. na hao wa Biblia wawili Makoro war to changi to pong' gi roho maler. wameokoka, wameponywa Gin na giduogo e kanisa. rangegi ka chalo nade? Lango lao litatoa vipi? Onego winjre ne ng'ato. Inafaa isikike kwa mtu. Ing'eyo ni pinyruoth ne mara. Unajua ufalme ilikuwa ni wangu, To e obuodhona. lakini yaniponyoka. Kawuoyo kaka wuoyo ni. Nikinena hivyo, Onge ng'ato e pawni hakuna mtu hapa hivi ma hike mokwongo gi warruok. ambaye mwaka wake wa kwanza na wokovu, Lwenje modhiro gi yie ile vita amesukuma kwa imani, koro loye sani. sasa inamlemea leo. Lwenje modhiro gi yie. Yale vita amesukuma na imani. Amen. Amen. Ing'e ni kiwuotho to nitie ka ng'ato osekalo kamoro to winjo ne medore. Unajua tukinena mtu akipita awamu nyingine kusikia kwake inapanuka. Adwa ni wuog gi rangano. Toka kwa hilo lango. Maanake tunarudi. Adwa ni wuog kode. Nena na hiyo lango. Adwa ni nyise. Ambia hiyo lango. Ni kata iketa gi midekre. Hata ukiniweka na ugonjwa, Idhi ng'e tekona. nawe pia unanitambua nguvu. Pok anindo ni e pien. Sijalala malazi. Kata ichalo gima ikuogo koda nyithindo e diere. Hata ukigawa watoto wangu katikati, Mama nonego bed tekona iran. wala wangekuwa nguvu yangu umewapumbasisha Weya gima ok inyal konya. na umeniacha na wale Adwa ni wasionisaidia. ing'e kapok aa seme. Nataka ujue kabla Sangane hili lango ne mara. ilikuwa ni yangu. To onge dhako machielo. Maanake kuna mke An ema naseyie daka. mimi nimekubali kuishi, Nyaka agol rangaya oko. lazima nitoe ile lango Gi ili wach mane uwara. na ile neno uliyoniokoa Aluwo lweta e nindo. nitoweka mkono nyuma. Mano ok odewo wadu maduong' wadu mar ariyo gi mar adek. Haijalishi ndugu yako mkubwa wa pili na watatu, Warruok en ng'wech. wokovu ni riadha. Ma dhako fulo kende. Mke anatamka To peke yake, dichuo fulo kende. mume peke yake To nyithindo fulo na kende. watoto peke yao. Ng'ama ofulo warruok ema tony. Yule ametamka wokovu Ng'ama jana osefulo kuponyoka, nyaka lokre. na yule ameitamka lazima ageuke, aseme hakika Iwara kama chalo nade. umeniokoa sehemu gani? Iwara e kind ng'a gini. Umeniokoa kati ya wakina nani? Tibiro mondo iwara nang'o. Na umenikuja kuniokoa kwa Tidwaro ni nini? mondo itim koda ang'o. Nataka kufanya nini nami? Ma ibe kiranga gi e polo. Na ukinitazama juu mbinguni, Biro nyisi ni nimako thuon, na nok imako ng'ama nyap. itakuonyesha ulishika shujaa, Nimako jachir, nok imako ng'ama yom yom. au kushika mtu hivi hivi. Mondo iwuoth gi warruok ma higa loki. Unatembea na wokovu miaka igeuke, Ok oyot. si rahisi. Nikech piny koro olokore. Manake dunia imebadilika. Piny koro olokore ok kata wan mwadong' gi muma. Dunia imegeuka hata tukibaki na Biblia mkononi. Ka ok warruok ema nowari maber. Kama si wokovu ulikuokoa vizuri, Ka ok warruok. kama si wokovu Wadu ma jachode gikni e mwandu malok paroni. Mwenzako ambaye anafanya usherati anafikia mali mpaka mawazo Penj to unu yake yale nade. mpaka wa polisi mnahubiriaje? Mwandu moyudo kuom jachode. Ile mali amepata kwa usherati. Wagi ndalo mantie gik mang'eny milamo. Kuna vitu vingi sana watu wanaabudu. Adwa nawuo gi ng'ama nopogne piny. Wacha ninene na yule aliyepewa taifa. Ok Nyasaye nipogona piny adier. Mungu ulinipa taifa hakika. Philip nowacho ni dine bed ni warruok Philip alisema kama wokovu ingekuwa kuonde mwasedhiye gi gin pinje. kama hizi sehemu tumeenda ingekuwa ni, Ni ni kaka nchi. wabiro seme ni koro wadhi Tanzania. Hati vile tumekuja seme sasa tuko Tanzania, Apa ni onge piny ma dikoro dong' ne jayalo mapok odhi. hakuna nchi ingebaki hatujakanyaga na miguu yetu, Nikech nopognwa piny. maanake tulipewa taifa. We wuotho ka gima iluoro. Usitembee kama mwoga, We wuotho ka nitie gimoro mogeng'oni. usitembee kama kuna Adwa ni kizuizi. kon rangano. Ambia lango le, Ni adwa ni ing'e ni piny ruoth ne mara. nataka ujue taifa ilikuwa ni lango. Kata dhiro migolo dhok mana asepidho e lweta nikech fi. Hata ukiua mifugo zangu zote juu ya karo, Ma uso kalawo gosomo. nimeuza nikikimbiza masomo, Ok anyal wito dhok. sitapoteza ng'ombe Rieko be itamori. na hekima pia unaninyima. Mano wawuondore kodi. Hiyo tunadanganyana na shetani. Nauso dher adwaro go rieko. Nimeuza ng'ombe, nataka Rieko hekima, be itami loko nyathina jadi. na hiyo hekima pia unakataa. Iloso mana gombo iloko nyathi bedo ng'ama oe sikul. Unafanya mtoto awe mtu Mane pawni. Kwa hiyo Emiduogo nagi. ndio unarudisha vitu zangu Keni iwuon. peke yako. Piny ruoth ne mara. Ufalme ilikuwa ni wangu, Olokore. lakini imegeuka, Olokore. imegeuka. Ma kama nipedhe Penye ulitandaza kichako ohala. ukianza biashara, Ng'ate ma koro pedhe. leo mtu ametandaza pale. Mine moko nochako manyo piny ruoth gi twang'o wuoche. Wengine walianza kuitafuta kwa kushona viatu. Kawuono ipenjo ni fundi mane twang'o wuoche kacha nodhi kanye. Leo wanauliza yule alikuwa anashona viatu hapa ako wapi? Dhier nodwoke dala. Fukara ilimrudisha nyuma. Wan gi ng'ato e pawni Tuko na mtu hapa ma higni apar oloko ohala miaka 10 anafanya biashara. ma kidhi gi 1000 Ukienda na 1000 tinyiewo rak mokete ohala unanunua hiyo kitanda chake, gi sende ma 30 3 en ga ang'wen hizo inyiewo mabesheni zake sale sana sale omende gorogoro achiel gi kar hiyo meno gorogoro yake achiel gorogoro moja na mtama mikawo gorogoro gigi te moja, mochako dugni change. hiyo unachukua kila kitu kwa En 1000 ohala kurudisha machalo chini. manyo timore dalagi Ni vita, ni biashara. Vita ikitokea kwao, to chung' kata e gwen adek akisimamia kuku tatu to duogo olo kendo. anakuja kukopa tena. Adwa ni iwinjri. Si ujisikie Ne nitie wach moro kuna neno fulani. wuoda moro nopenja ka wawuoyo kode. Kuna kijana wangu mmoja akaniuliza, Kunde tukienda, duong'. mzee, In ichako wacho ni ionge pesa kidong' gi pesa di. Unaanza kusema hauna pesa kama hazina yako imebaki na pesa ngapi? Joma tedo ong'eyo ni mogo kiwach norumo koserumo. Manake wapisi wanajua usemi unga imeisha wakati Nyaka bed nitie kama umepangusa. kodong' ogike. Kuna level ikifika unasema unga imeisha. Mokwacha odong' tedo diriyo. Unga yetu imebaki ipikwe mara mbili. Orumo nengo mo machielo. Imeisha tuanike. Kata joma ne nigi dapi machon. Wale walikuwa na nyungu ya maji. Ok iwach ni pi orumo ka pi onge. Hausemi maji imeisha kama maji Kidhi ya kunywa. tuome to kikombe pod oduogo kode kopong'. Ukichota na bado imerudi imejaza. Winjo ka chal gima odwa chwero pier Na, agulu. na inagusa chini. Tichako wacho ni pi orumo. Unasema hapa kuna maji, unafaa Kamano tulete. onego bed nyaka e pesa. Hivyo inafaa iwe kata Nitie kwa pesa. kiwango ma kigike. Kuna kiwango ukifika Tichako wacho ni onge. unaanza kusema sina pesa. Odipo in kigike adi tichako wacho ni onge. Ndipo wewe una yako inaishika ikibaki kazi. Amen. Amen. Pimia pime nengoni. Jiweke tu kwa Wan karama. ng'ama kokoni ni onge to onge adier. Kuna mtu akikwambia hana pesa, hana Orumo pesa. marum chuth. Imeisha na imeisha. Nyathi in ichako wacho ni onge kido onge adier. Yako inaisha. Kodong' adi kama to koro ng'ama okoni. Kibaki ngapi sasa mtu anakuitisha unamwambia akisina. En owacho ni kodong' 500 mano koro kata kwaye bang'. Anasema ikibaki 500 hapa ameisha. To kapod walemo gi joma kodong' gi 500 to wacho ni onge. Na tunaabudu na wale watu wakibaki na 500. Lweny milawo gal wanasema pato wan ajoka. Lakini ile vita ya 10,000 atapata wapi? Lweny opogore opogore. Maana vita iko tofauti tofauti. Amen. Amen. Akia be nitie ng'ato ka Sijui kama kuna mtu hapa manodongo mogik e osiep alikuwa akafikia kufanya to urafiki dalau pok odongo. na kwinyu akuja na wili. Osiepne oyudo thuolo to koni ok imiya kata jasip len dalau kanyakony. Alafu mtu rafiki anakwambia si unipe mtu wa Eka kiwango un cha jo klas sifuri, abiriyo to maber msaidie. ja klas aboro te. Lakini wewe ni wa saba, mtu mzuri ni mtu wa darasa la 8. Ma thuolo nokadi Kwa hiyo nafasi inaenda. mane pap machomo. Hiyo ndio uga naelekea. Amen. Amen. Jakobo ne nigi nyithindo mopogore opogore. Yakobo alikuwa na watoto tofauti Okono tofauti. nyathine achiel niya, Akaambia wa kwanza, in dhiyo wewe nenda to gimidhi itim chenye utafanya dhi nyiswa kaka yo obet ba wanalok wadhi ir nyathini. utuambie vile njia imekaa ile tutapita tukienda Yaani kwa kaka yule jasomo mtu. osesomo. Sijui kama msomi amesoma hapo. Nyathine maluonge ok oa kuma entie. Yule mtoto anamuita hajatoka To weche pale. ariyo motimore ka Jakobo. Lakini mambo mawili yametokea. Joseph ok owacho ni dhi uom openjo gi to be baba upo nitie. Yusufu hakusema, ameuliza baba Ka yenu giseng'ere sie wakisajulikana. to koni gima biro loko chuny wuonwa Akasema yale yatabadili mawazo ya baba. mamiyo we gik moseloso Kanaan Aache zile vitu ameandaa Kanani. dhi unyise duong'na Endeni mkamuonyeshe ukubwa kaka wangu. uneno gi kaka ochal e pinyni. Yale umeona na To ka gilot to ginyiso Jakobo kaka Joseph chal. Lakini waliposhuka wakamwelezea jinsi Yusufu amekaa. Ne en jaduong' man gi principle. Alikuwa na sheria. Ok owuok sani. Hakutoka saa hizo. Ochako oro wuoyi mar ariyo. Akatuma kijana wa pili. Dhiyo mondo inyiswa kaka yo obet. Enda ukatuambie jinsi njia ya mapito imekaa. Wawach ni wachni. Wacha nikwambie hivi. Wan gi weche ariyo mabiro timi. Mambo mawili yatatokea kwako. Kiti kidhier Ukizeeka mfukara, to weche ariyo ni kuomi. mambo mawili yako juu yako. In jaduong' man gi principles Uko na mzee ako na sheria kivyake. mok kulre. Huwezi inama. Amen. Amen. Titi ka lweti ni nono Na umezeeka mkono mitupu. to nyaka ineg nyithindi te. Lazima utaangamiza watoto wako wote. Amen. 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 Winjore? Inasikika. Nikitika Ukizeeka fukara, to in nawe tiende ng'ama principle ok kulre. ina maana kwa mwenye ako na sheria zake hawezi Okidwa inamia. konya inyalo dhi gi mwanduni. Kama huwezi kunisaidia, enda na mali zako. Okichuna. Hujanijalishi. Amen. To kiti kidhier Na ukizeeka ukiwa mfukara tionge principle na una sheria zako, tirano nyithindi te. unapumbazisha watoto wako wote, Nyaka ikulri mondo gimiyi chiemo. manake lazima uiname ndio wakulishe. Kata donjo gi jachode mowiro dhoge. Hata akigena msherati amepaka wanja, Mane mierone huyo ndio unampendea mondo iyud chiembe. ili upate chakula Koro chako. mae pap miikorie. Hapa ndio unajitengeneza. Adhi gowo kachalo nade. Naenda kutua nikiwa Be vipi? gopa nomiya arit wach manayudo. Kutua kwangu itafanya nilinde uokovu Koso gopa niliosikia, noketh wach manahago piny. ama kutua kwangu itaharibu injili niliyopakata. Mtu anajiuliza pale, tufanye nini? En na wach madiera. Ah, ni ukweli. Ke jaduong' maonge msimamo nyaka go chonge piny ne nyithinde te. Manake mzee pasipo na msimamo lazima agotike kwa watoto wake wote, To man gi chung' mare nyaka we nyithindo konego. lakini yule ako na sheria zake lazima aangamishe watoto. To mae pap mipuonjo. Hapa ndio To tunafundisha. Nyasaye piny ruoth ne mara. Ufalme ilikuwa yangu, Asepuonjo kendo anuoyo. nimefundisha tena narudia. Ni e pap machalo gi ma. Kwa hii kiwanja sawia na Kae ma miyo moro nyalo dagi. hapa ndio mama anaweza kataa. Ko Nyasaye an ok adwaro or. Anasema Mungu, sitaki sitaki Adwaro wuod dala. sitaki mkaza mwana, Nitie nataka kijana pogruok e wa kind boma. or Maanake kuna tofauti kati ya mkaza mwana na mwana wa boma. ori kotieko nyombo to nyaka nyari nyalo tamo biro. Ah, mkaza mwana akimaliza kuoa atakataza msichana. Mago liete mage ma pile pile liel dala. Anasema matembezi gani matanga kila mara. Kech en or. Manake ni mkasa mwana. Kidwa konyo dala wuo nyalo dagi. Ukitaka kusaidia mama yako anakataa. Kech en or. Manake ni mkasa mwana. To nyathi dala madichuo Lakini mwana wa boma kijana nyalo riwore kodi e pek mano ataungana nawe kwa uzito ambao unapitia. Nyalo loki nyathini, nyalo loki min gi sie. Atafanya uwe mamake mzazi Koro mae kamili. pap minyalo tamrie. Hapa ndio utakataa. Mae pap minyalo dagi Nyasaye ok adwar mond yawuoyi. Hapa ndio utasema sitaki Adwaro nyiri wake. kuom yawuota. Nataka mabinti wangu kwa vijana wangu. Chi wuoyi nogomo ka lweny nitie. Mke wa kijana alirudi kama kuna vita. Kech Orpa dok. Manake Orpa anarudi. Kech en en chi wuoyi. Yeye alikuwa mke wa Gima kijana. nyokete kanyo en chuore. Penye nilimweka ni mumewe. Kadagi oyawone. Mama mamaka Inyalo dhi nyauyo. Unaweza enda mtu huyo. Ng'ama chielo nyuomi. Mwingine akuoa. Kendo ng'uone nyuol kuro. Ukipata neema zao Nobeno gi sana. alipanga mzigo saa hizo. Nyar dala nodagi. Lakini binti alikataa. Kontawe gi ng'adani. Nikwache na mimi nani? Ok iwe wasemb kodi. Siwache tuende tu. Karatego biro nomakwa kodi. Yesu akija atatushika Mae pap mkono. ma ng'ato nyalo loko. Piny ruoth ne mara. Mfalme ilikuwa ni yangu, Te olokore mbele. lakini yageuka mbele yangu, Okelona wich kuno okelona nyawo. yanaibisha na udhaifu. Inyalo dagi. Wewe waweza kataa. Miko Nyasaye mondo yawuoyi ok adwar. Nasema sitaki wake sawa, nataka mabinti zangu. Makana anyuolo nyaka achiel to an gi yawuoyi adek to mana an gi nyiri ang'wen. Kama nilizaa msichana moja na niko na vijana tatu, hao ni wasichana wanne. Kana anyuolo wuoyi achiel to an gi nyiri adek to an gi yawuoyi ang'wen. Kama nilizaa kijana moja na niko na wasichana wawili, Yawuota maka nyiga noriwre gi yawuoda mana anyuolo achiel. wapande ile na wapande ile watashikana Ka pamoja, gikonya sembo dalani ka gidhi. wakinisaidia kutembeza boma tukienda. An nanyombo e dala ma ji ng'enye. Mimi niliona kwa boma ya watu wengi To nye wang'ado bura wan sengni kendwa. na tulikata kauli sisi kama vijana wa boma peke Gi yetu. tarik 26 e dweni Tarehe 26 mwezi huu wadhi limo jaduong' wa ka nyige onge. tunaenda kutembelea mzee kama wasichana hawajui. Wadhi go kode mbaka. Kwanza kutaka kwenda kuongea. Kech oromo dhi go kode mbaka. Miaka zake ni ya kuweka To gumzo, ka wagogni owinjo na wasichana waliposikia to gijamowa gin be. wakasema, aha, To dalawa be ok udhiye ka waonge. kwetu amreni hapa siko na sisi. En ana dhi go mbaka. Ni kwenda tu kuongea, Kech en jaduong' koro wadong'. maanake ndio mzee tumebaki naye. Awuoye ng'ama piny ruoth chalo gima buodhone. Na nena kwa yule taifa ina mfomnyoko, Kon lweta e bedo mapoth. nasema mikono zangu zinakuwa tele, Tekona e duno kapok akalo. nguvu zangu Yie hazinadidimia, lalna kapok alocho. imani inapotea kabla nishinde. Akelo kiawa kama nade gi chir. Nimeweka tashwishi penye nilikuwa na uwezo. Ratego ema te rumo. Mwenye nguvu kundubaru tunakuwa Ok adok kaka nabiro. sirudi jinsi nilivyokuja. Ngeche wacho ni ruoth mor ka jomotelo ne thoth. Mfalme Methali inasema mfalme ana furaha kama anaongoza watu wengi. Wabiro winjore gi ng'ato madwa kalo. Tutaelewana na mtu anataka kupita. Onge ng'ato e hema ni Hakuna mtu kwa hili hema mane ok oromo gi piny ruoth. ambaye kukutana na mfalme. Lweny manyalo fuong'o. Vita ndio inaweza toa pumzi. Piny ruoth Ufalme chalo ng'ama owuok Seme ka. ni kama mtu ametoka Dhi Seme Nairobi gi mitoka. anaenda Nairobi na gari, Kata olo fuel tank opong'. hata akiweka mafuta tanki nzima. Amen. Amen. To tiende be nyien. Gurudumu iko mpya, To jomong'e ni lwenje nitie e kor yo. na wale wanajua kuna vita njiani, Ogero petrol. wameweka petrol station. Ni ka tangi ni tuchi. Tanki yako ikitoboka imwage Ma mafuta mafuta, ma in go koro ok nyal teri. mafuta imwagike, utafika. Tibar mondo imedi. Ingia uongeze. Jomong'e ni kuonde miringe te ok yom. Mwenye wanajua penye unatembea sio nyofu. En oonge ndiga. Hana baiskeli. To oloso kama idine tie mitoka. Na ameweka mahala wanazuia pancha. Nikaja mitoka moro moseyomba. Mwenye gari ya yule ataniacha. Tie mitoka ne okethore. Gurudumu yake iharibike. To gino dwa tame dhi Kisumo. Na amezuia kwenda Kisumu. Obare bath ndara kala. Apitie penye nika kala. Adinne mondo odhi. Niweke pancha. Ka muya odok ne chien. Akikosa pumzi. To kata en mana gi pom mar apiko cha. Hata kama ako na pump ya To pikipiki. biro chuni mondo idhi ire. Utaenda kwake. Nikech ng'ama nigi pinyruoth gombo chopo gi Manake mwenye kuna fela anafaa kufika. Ka dipo ni ringo e chuodho. Na ukiingia kwa matope. Ma gari owuok molil. Gari imetoka chafu. Jal moro maonge kata simba. Yule hana hata nyumba kwao. Be oloso tangi mar Sky Plus. Ameweka tanki ya Sky Plus. Okiro pi gi lwete gi njara. Anarusha na mikono maji. Mondo gachi obed maler. Ili gari yako ing'ae. Wabiro luoko geche molil. Tutaosha zile Wabiro pudho tie geche mofuki. Wabiro manyo geche ma mafuta orumo. Mondo ng'ama ne jachir owachi. Ruoth ne mara. Vita itanilemea na hapa silemewi na vita. Apaka miduong'. Apaka miduong'. Hapa vita Manyo pinyruoth ema tek. Kutafuta mfalme ndio kazi ngumu. Joma kedo kode ng'eny. Manake watetezi wange wake ni wengi. Miyauru tung'no. Nipe kipaza sauti. Adwaro ni pinyruoth ma Tazama ufalme uliokuwa wako. Abro kawe. Nitie gik mana aneno gi wang'a. Kuna vitu nilishuhudia na macho. Nitie chir mana lawo go dalawa. Kuna ujasiri nilikimbiza nao kwetu. Mogik kama kawuono gike cha. Kafika penye imefika leo. Nitie giminyalo kalogo. Kuna kitu utapita nayo. Pinyruoth ok nolal. Ufalme haitapotea. Kata iteme gi kona mare to ok iyude. Hata ukijaribu kona gani upati. Amen. Watugo e pap maber. Tunachezea uga nzuri. Na wacho ni kidwa ng'eyo mipira. Nilisema mkitaka kujua mtu wa kandanda. Motugo maber yogo. Cheza vizuri yogo. Koni weni ogwande. Mwambie akuonyeshe Mondo nyisi mbala ka mbala. Akuonyeshe zile alama amepata. Kod gol manoyudo. Na zile kufunga. Okine utieko tugo. Na akimaliza kucheza. Maketo obed linesman. Mpaka awekwe mtu wa kutembea kando. Kata kete coach. Ama awe kocha. Ojatugo maber. Ni mcheza hodari. Nikech rieko poni e wiye kata Manake hekima iko akilini. Wabiro dwaro pinyruoth ne ng'ato. Tutatafuta ufalme kwa mtu. Wabiro dwaro pinyruoth ne ng'ato. Tutatafutia mtu ufalme. Kendo wabiro omo giwa te. Tutaleta vitu vyetu vyote. Wach moro ondikie ruodhino ariyo matindo ang'wen. Falme wa kwanza mbili ubeti dogo ni aya nne. Ka wasuda suda biro. Tusogee tu na Jehova osir wachne mosewacho kuoma niya, ka nyithindi oritore kuom yoregi, ka giwuotho nyima gadiera, gadieri gi chunygi duto, kendo gi parogi duto, ok nirem ng'ato manobed e kom duong' mar Israel. Ok nirem. Ok rem. Ka nyithindi nowuok, kama wanao watatembea, ka nyithindi nowuothi kama watoto wako watatembea e yor manaponi an Nyasaye, njia niliyotoboa mie Mungu, ok norem hakutakosekana ng'ato mtu e dalani kanyo kwa boma lako hilo man Nyasaye najwang' ambaye Mungu nitamshika, to nyaka naketgi mondo gibed ruoth. lazima nitawavika ufalme, Piny ruoth. nchi ya ufalme. Nyasaye okino ne wiye. Mungu amekita kichwa, Onego oa kuom ng'ato lazima itoke kwa mtu to dhi kuom ng'ama chielo. iende kwa mwingine. Ng'ama imiyo piny ruoth chalo nade? Mwenye napewa taifa anakaje? Somine ariyo no matindo piero gauchiel. Soma mbili ubeti dogo ishirini na Ng'ama sita. imiyo piny ruodhno Yule anayepewa taifa wacho niya, anasema Kendo ruoth nowacho ni Abiathar jadolo, dhi Anathoth kar puotheni, nikech owinjore itho. To ok ananegi e ndaloni nikech niting'o ark mar Jehova e nyim Daudi wuora. Kendo bende nikech nichandori e yore duto mane wuora ochandore. Owinjore tho. Unafaa kufa. To an Solomon ka Daudi. Lakini mie Solomani wa Daudi Ageng'o tho. nimezuia Umezuia kifo. Ok itho e ndalona. Hautakufa nyakati zako. Weche ariyo mayudo kuomi. Mambo mawili nimepata kwako. Niting'o ark. Ulibeba agano. Ariyo. Ya pili, Nichandori uliteseka e yore te kwa kila mapito ma ambayo wuono ochandore ambayo babangu aliteseka mondo piny obed kaka obet kawuono. ili nchi iwe vile ikolivyo. Ok miye ng'ama nyap. Sipewi mtu dhaifu, Imiyo dhako moyie chandore. anapewa mke akukubali kuteseka. Makaratego ng'iyo. Akiangalia huyo Ko dhako ni areso ni kik ochandore anasema namuokoa, manake anateseka e yore mag warruok. kwa njia ya wokovu. Oyanyi nikech warruok. Ametusiwa na wokovu, Ochaye nikech warruok. dharau juu ya wokovu, Omaye gige nikech warruok. amenyang'anya chake juu ya wokovu. Kata tho duong'o dhoot. Hata kifo ikibisha, To wan gi duol tuko na sauti mawacho ni rangai. ambayo inasema lango lako Nowinjo lo rangani. inafaa ishi, Norwako ark. manake alikaribisha agano. Roho Nyasaye. Orwako muma. Alikaribisha agano, Oyie warruok. alikubali wokovu, Owito chia ne e buru. ametupa urembo wake chini, Oyie wuotho gotamba. amekubali kufunga kitambaa, Odagi wiro koke. amekataa kupaka kucha, Odagi suko wiye. amekataa kusonga nywele, Odagi wiro dhoge. amekataa kupaka mdomo, Odong' osedo gi rangai. amebaki Ko anasonga. Nyasaye chia rumo. Anasema urembo inaisha, Nyiro osedong' kode orumo. watu wamebaki nayo ikaisha. Nadong' gi ake rangane. Nilibaki na lango kwa na Kanyucharigo gi gari. watu wenzangu wanaenda Nadong' gi muma. Nilibaki na agano. Muma emochamo tekona. Agano limekula nguvu Muma zangu. nalor ne otanda. Agano nilishuka kwa Muma kitanda. nasembo ne gigena. Agano nilipenda. Owinjo apodhi Nyasaye. Ningefaa ku Kama yudo gima resa. lakini kuna kitu inaniokoa. Lweny ni ok loya. Vita inishindi. Lweny ok loya. Hii vita inishindi. Nikech naromo ne ak. Manake nilikutana Nathagora e yore. niliteseka kwa njia Ma muma nothagore gi ambayo Daudi. andiko iliteseka nayo. Ok nawinjo mamor. Sikusikia, Ok nasungora. sikuringa. Mano dichuo mong'adne buch tho. Mke ambaye amekatia hukumu ya Pinyruoth rese. ufalme inamuokoa, Pinyruoth romone. ufalme inamlaki, Pinyruoth pare. ufalme inamkumbuka. Ni nowinjore itho. Ungefaa kufa. To an Suleman. Nami Sulemani Ating'o bada malo. nainua mkono juu, Ok nitho e ndalona. hautakufa kwa ufalme wako, Nikech niting'o ark. manake ulibeba agano Onge wach. E kind jadwen gi jokatholika. kati wa Adwe na Wakatolika E kind jolejo gi joroho. na waleje na roho E kind jobilo gi jondagla. wanda wenye dumba na Jomwandu gi josomo. wasomi na wenye mali, Idong' iwuotho gi nanga achiel. unabaki unatembea nguo moja. Gipenjo kama ibiro gowe. Wanauliza utatoa wapi? Ndalo ma nyithindi timo penj. Wakati watoto wanasoma, Gipenjo to kata gikal. nasema hata ukipita Ng'ama biro puonjogi. nani atafundisha? Koyudo ni tere sikul. Na ukipata Koni umefundisha, kata otergi. anasema hata akipeleka Pesa ni kanye. pesa iko wapi? Ma gibiro somogo. Ambao watasoma naye. To Nyasaye wacho Na niya. Mungu anasema Owinjore riembgi. ungefaa To wafukuze, adagi an lakini Nyasaye. nimekataa mimi, Ok riemb nyithi dhakoni. hawatafukuzwa Nikech watoto, notimo ark. manake alibeba agano, Oseyie thagore. amekubali E kuteseka yore te. kwa kila njia Ma muma thagore. ambayo andiko inateseka. Osenindo gi muma kech. Amelala na agano mbili, Oseyanye gi muma. ametusiwa na andiko. Duong'ore onego. Ruoth ne mara. Pinyruoth mane mari. Ufalme uliokuwa wako, Lweny chalo gima ochwere kuomi. vita ni kama imekwarusha kwako, Ineno kidong' mayot. umebaki mwepesi. King'iyo picha ni mie kor ot. Kitazama picha yako katika ukuta, Ineno ka dendi ochamore orumo. naona mwili ni tofauti, imekulika. Kielo barupeni mag somo. Ukiangalia barua zako za shule, Ineno ka higa yombi. miaka sina To kuporonyoka, dajaga doga many tich koro. ntaajiriwa tena. Awacho ni ng'ama kamano ema dwaro. Anasema mtu kama huyu Ng'ama namhitaji. nodonjo e rangach moro. Yule aliingia kwa lango fulani, Dak gi ohero to kwar gi ohero. nyanya na babu wakampenda, Owuok teko mar dala. akatoka nguvu ya boma, Wasigu norange mos. lakini maadui wakamwangalia polepole. Dala joka ot. Hapa kwa boma ya ot E piny thurwa kamagambo. kule kwetu Kamagambo, Odhis gotieno ka ot. Udhis mwana wa Otieno Kaot Onyombo otieno onyomo nyanyakach. ameoa usiku mwinti wa nyakati, Nyanyakach wuon gi nosetho. binti wa nyakati sasa poteza baba Odhis be wuon gi motieno osetho. na Udhis naye babake Otieno Otieno amekufa. ma miaha odonje. Hiyo siku aliingia binti, Ka ji osebudho ji dhi nindo. watu wakikaa wanaenda kulala To sa aboro otieno saa 8 usiku, nyako neno jodongo ariyo morado. msichana anaona wasee wawili wamefika, Oneno wuon gi, anaona babake, oneno jaduong' machielo. naona msee mwingine, To giloso bura motelo. na wakaweka kesi, To buchgi no giyalo piyo. wame Wanatengeneza haraka. Giwacho ni waringwa. Anasema tutoroke. Jomowar biro biro dalane. Wale wameokoka watakuja. Tieni jomosetho e liel Wale wamekufa kaburini emoloso kikao ya kwanza anaweza tengeneza ngao biro guchi wuoyi e dala. ya kukaribisha binti. Imanyo simbo modonjogo. Wanatafuta taji gani amekuja. Wabiro dwari kata ne ilal kanye. Tutakutafuta hata kama ulipotea wapi. Wabiro dwari kata nowil hapi gi bilo. Tutakutafuta hata kama ilibadilishwa kwa duma. Wabiro manyi kata diere mopudho simbe wiyi. Tutakutafuta hata kama fukara imeng'oa taji. Wan ka mondo waromni kata in e chuodho. Tuko hapa tukulaki hata ukiwa kwenye tope. Ni kapok Yesu biro kiny. Pasipo Yesu kuja kesho, Nyaka nibed gima onego ibedi. lazima uwe ulichofaa, Nyaka niwuog jaloch. lazima utujikose mshindi, Nyaka nitiane joma notianoni. lazima ujiaki kwa lile walikujiakia, Nyaka nipidh joma nopidhi. lazima ulishe waliokulisha, Nyaka nipidh joma nopidhi. lazima ulishe waliokulisha. Nikech ne waromo gi gima ok lo. Manake tulikutana na kitu isiyoshinda. Pinyruoth ma kata ring dhiyo. Ufalme hata ikitoroka wende, Nowilo ne Josef ka Jakobo. alipata Yusufu mwana wa Yakobo Ka en e jela wi oyugno. akiwa gerezani amechakaa nywele. Achiel kuom joma notwegigo Mmoja ya kati ya wafungwa oting'o wang'e koni winjo ruoth. wakainua akasema, mfalme, E hapa ber aduogo e tich. bahati yangu nzuri amerudi kasi, Nitie ng'ato manoloko na lek. na kuna mtu alipindua ndoto. Sa oromo ebe wach matimi ni. Wakati imefika hata hii tendo yako, We waluonge wapenje ane kanodwoki. wacha tumuulize, atapeana jibu. Ibiro dwari kendo ibiro riti. Utatafutwa na kulindwa. Norit Daudi ma nyakwar Obed. Walilinda Daudi mchukua Obed Sama nigi pete mumodagi. akiwa na pete, Biblia imekataa. Eliab nigi pete mumodagi. Eliab ako na pete, Biblia imekataa. Aminadab nigi pete mumodagi. Aminadab ako nayo, imekataliwa. Umanyo kijana morwako patkera. Tafuta kijana amevaa patkira, Malepe otimo nyiego. nguo zake zimejaa, Madung' lach rombe gi diek. inanuka mkojo ya kondoo. Janabi odagi bedo piny. Manabii wamekataa siketi, Ratego moloyo e gate. anatoka kule gate Biro chung' kuom Daudi Samuel. kuja kukwasa ulimwengu, Orange okone ni macha. akasema yule E jal manoora ire. ndiye niliyotumwa kwake, Ibiro Daudi to chare. anapakwa na anajidharau. Openjo ti we sama nang'o. Anasema umeacha shamba kwa nini? Owetena madongo gi kalo nang'o. Wale wakubwa umeacha kwa Koni nini? Jehova emoseyiero. Jehova ndiye amechagua. Ni nitie osimbo manolalni. Kuna taji iliyopotea, Momiyo jokawai osomo. umefanya watu waanzi amesoma. Abisai. Abishai, Asael. Asael, Jolweny e kambi. wanajeshi kwenye vita Amajeri sikulonge. na penye kufundisha Dharau ma joka Jesse. watu wa Jese Ji adek e kambi lweny. watatu wameajiriwa, Amachulni fi onge. kuna mtu wa kulipa kazi Opolo. na bingu Opari nyakwar Obed. Amekumbuka mkuu wewe. Piny ruodh Israel. yule mfalme wa Israeli Piny ruoth mari. kama mfalme wako. Haleluya. Ka piny ruoth mari. Kama ufalme wako, Ka piny ruoth mari. ufalme wako To nyaka riti. lazima utangojewe, Nyaka riti. lazima ungojewe, Nyaka riti. lazima ungonjewe. Ket adi okuongoni. Watu wakitangulia, Wuotho awuotha mos ibiro chopo. tembea pole, utafika. Iko dalani biro rita. Nasema hii boma itanigojea. Osimbo nonindo oda. Taji ililala kwangu, Ruodh loch nonindo kuoma. Fimbo ya ufalme Tego ilikuwa. nowuoyo koda. Walioninenea Weche manoloko pachwa. yale walibadilisha mawazo, Manomiyo wawe gik monego watim. kafanya tuache yale tungetenda. Wabiro wuotho e wi wichkuot gachaya. Tutatembea kwa aibu na madharau. Nokowuoyo kodwa matin. Hakunena kwa uchache, Wachni nosweko gi iye. neno iliingia kilindini. Nosingonwa gik ma pesa omiyo jopesa. Tuahidi yale pesa imepewa, Nonyisowa gik ma mwandu omiyo jomwandu. ilituahidi yale Nonyisowa gik ma jobilo pok oyudo. wale wenye duma wajapata, Omiyo ne wayie luwe chuth. tukakubali kulifuata. Agombo ni pimri ratil. Jiweke kwenye uzani, Ikono gwinyore gi kanye. sema imepindika na wapi. Nyasaye pok imiya piny. Mungu haujanipa taifa. Dala moro nyaka sama wuoyeni. Kuna boma hata nikinena Pod onge kata nyakilas ochiko. haina mtu wa darasa la To dala moro ji ang'wen osendik e tich. na kuna boma watu Mano wameajiriwa. be nyieki jirani. Yule mkamasa Inyalo dagi e pawni. takataa hapa. Ikoni Jehova Nyasaye. Ewe Mungu, Nyaka ipogna piny. nasema unipe taifa Kind anyuola matek. kati ya jamii yako. Haleluya. Nyaka ipogna. Lazima unipe Ouma nwene. uma dunia. Owinjore itho. Wacho. Kendo ruoth nowacho ni Abiathar jadolo, dhi Anathoth kar puotheni nikech owinjore itho. Kamano. To ok ananegi e ndaloni Yes. nikech niting'o ark mar Jehova e nyim Daudi wuora. Kamano. Bende nikech nichandori e yore duto mane Ma wuora nochandore. Tho go birek. Kifo imepiga bireki. Idhi par chi liel moro. Unaenda kukumbuka mjane. Akia dwaro ni wadhi Serafat. Sijui tuende Serafat, Wamany chi liel gi nyathine. tutafute mjane na mwanaye. Jomwandu osetho, jopesa osetho. Wenye pesa wameangamia. Tho duong'o dhout jopesa. Get winjo ka tho duong'o. Kifo inabisha, inabisha lango. Elija donjo gokinyi. Na Elija akaelia akaingia asubuhi. Sa ochomo sama koro achung'eni. Saa kama saa hizi. Tiyudo dhako madono yien. Pata mtu anadondoka. Okono Elija ni winjo. Anaambia Elija, unasikia? Onego atho kawuono. Nafaa nife leo. Nikech mogo madong' tin. Manake unga imebaki kidogo. Katieko chame tatho. Nikisha kula na An gi nyathina ni. mimi na mwanangu huyu. To chieng' ratego nodwoko piny ruoth ne chi Pia liel. akarudisha ufalme kwake. Okoni onego itho kapok abiro. Anasema ungefaa kufa kabla ya Nikech akuongo ne tho. lakini kwa sababu nimetangulia, Akuongo ne tho. nimetangulia kifo. Koro tho onge. Kifo haipo. Dhi ted gi jachir. Enda upike mjashiri. Kendo matin midongo no. Yale mebaki nayo Dhi tok mondo ikwong idhiya. pakwa unipe Mondo kwanza. ka tho onego ji. Kifo ikiua watu, To negi taneno. ikuue nikiona. Higa adek gi nus. Miaka 3 na nusu Chi liel nochiemo. amekula. Akia ni be winjore ne ng'ato. Sikia kwa moto. Adwa ni nyiso angano. Ambia lango lile. Owinjore afel. Ingefaa nifeli, To nikech owara. lakini kwa sababu Koro nimeokoka ok afel. sitafeli, Koro ok afel. sitafeli, Koro ok afel. sitafeli. Owinjore adong' kakwecho. Ningebaki nikiombaomba, Nikech arado gi wuon mwandu. kwa sababu nimekutana na mwenye mali. Koro kachaka kwechi. Sasa sitaombaomba, Koro kachaka kwechi. sitaombaomba. Ere ng'ato Je, wapi mtu mosedong' ambaye amebaki? kirango jodongo gi Ukiangalia hawa wazee moro ka moro ne ndalone manonego thoye oromo. na kila mmoja kuna wakati angefaa kufa. Oduol gi jaduong' Abeka noradi ajali. Oduol na mzee Abeka walikutana kwa ajali. Tho wacho ni owinjore utho kawuono. Kifo inasema mnafaa kufa leo. Manuel wacho ni ok githo. Manuel anasema hapana, si leo. Githo nang'o to ne giting'o ak. Wanakufa kwa nini na walibeba Kendo gari ne gichandore e yore te. na waliteseka kwa kila njia Ma jomolocho nochandore. ambao washindi walipitia. Kanyo chogo chomore. Hapo mifupa Aluf ikajipanga. 2013 Desemba. 2013 Disemba E piny Nyalkinyi dala Jokogola. kule Nyalkinyi kwa boma ya Ogola, Karado gajali kadhi lando chokruok. nikipatana na ajali nikienda kutangaza mkutano. Odhiambo komware ni. Odhiambo huyu Jack Ema nodagi. ndiye alikataa. Nogalo ok ibed dalau. Ogalo ukai kwinyu Ni ji biro neni. kwa watu watakuona. Adhi chung' e pap Nyalkinyi. Nitaenda kusimama Nyalkinyi, Tiyiengori kuoma. unaegemea kwangu Tiyalo mitieko. na unahubiri umalize. Nadhi atimo kamano. Nilifanya hivyo, Kapok orumo Jumapil. ikimaliza Jumapili Nawinjo ka leche gi choke oriere. nilisikia Sarwako wuoche kadok dala. nilivaa viatu nikiwa. Ang'o manokelo mano? Ni nini lileta hiyo? Wasigu ng'ado bura. Maadui waliapa Jeremia owinjore otho. Yeremia anafaa kufa, Polo dagi. lakini mbingu imekataa. Ni mano ng'ama idwa negi Ni nani anauawa? Oting'o ak. Ilibeba agano. Oyie chandore. Afadhali kwa- Oting'o muma. Amebeba agano. Oyiero warruok. Amekubali wokovu. Okalo achaya. Ametuagiza Sui uzima. manonego loya. Ningeshindwa. Ne ok oloya. Tulishinda. Noyie thagore. Bali mateso. Bang' muma. Baada ya agano. Mondo kiny. Ili kesho Omoduogo simo. nirudi na taji. Mari no ni kanye? Chako kipo wapi? Mari momiyo nyibiro chokruok ni kanye? Chako iliyofanya ukuje kiwapi? Waorne gogo. Tutume nyavu. Yesu gwokwa. Yesu nyavu letu. Waorne gogo. Tutume nyavu. Yesu gwokwa. Yesu ndiyo nyavu kwetu. Waorne gogo. Tutume nyavu. Ohandino ni kanye? Yako iko wapi? Ang'o manowite? Ni nini nilipoteza? Waorne gogo. Tutume nyavu. Nyasaye ok nyap. Mungu si dhaifu. Pok ochulo fee mar 40,000. Ati akilipa karo ya 4,000 To ohala nyaka podhi. ati biashara ianguke. Nyasaye ok nyap. Mungu si Ni dhaifu. kochulo fee Akilipa to karo koro ok inyal gedo. ati sasa huwezi jenga. Nyasaye ok nyap. Mungu si dhaifu. Ni kochulo kule Ati to kulipa koro ok kule inyal nyiewo sasa nanga. huwezi vaa nguo. Nyasaye ok nyap. Mungu si dhaifu. Sikul nyathi dhi adhiya. Ati mtoto aende Bedo be igeda ageda. na wewe unajenga. Lakini be itimo atima. Nikech ok onyap. Manake si dhaifu. Iwori manyap. Shemeji wako dhaifu. Okoni nyako ni pesa dwe mokalo. Nasema nilikutumia pesa miezi jana. Pok achako ayudo nyamera. Nipate nyingine dadangu. We nyathino dhi tam manyien. Wacha aende tamu ijayo. Wuodi ema nyalo bedo manyap. Kijana wako ndiye atakuwa dhaifu. Owinjore itho. Umefaa kufa. utoe uzao wako. Chokna yie. Fanya imani, Chokna yie. fanya imani. Pinyruoth manobedo mari. Ufalme uliokuwa wako To jomoko chalo gima tang'o ni na wang'i. wengine wanakuingishia Gik manonego bed mari. yale yangefaa kuwa yako, To jomoko chalo gima sungoni. na wengine wanaringisha. Nyithindo manonego inyuol. Watoto umewazaa, Tineno ka gionge. unaona wapi Ngima manonego idagi. umaisha ungeishi, Tineno ka ok idak. haujakaa. Loch manonego ibedgo. Ushindi umekuwa naye, Tineno ka ok ibet. haujakuwa naye. Gik manonego ikaw. Yale umekunyakua, Tineno ka ok ikaw. haujachukua. We luor. Ogopa, We luor. usiogope, We luor. usiogope. Los yie. Andaa imani. Kama inyuolo nyathi. Penye mtoto anazaliwa, Dhako man gi ich ywak. mke mwenye ako na mimba analia, Nyathi minyuolo nyaka ywagi. mtoto lazima alie, Jacholo be nyaka ywagi. hata mkunga lazima alie. Ywak bedo kuom ji adek. Kilio ni watatu, Eka nyuol bedo complete. ndio uzao inakuwa complete. Bang' isenyuol, Baada ya kuzaa, obiro pok owuok. ndio ile uchafu inatoka. Jacholo onge kwe. Ah, yule mkunga hana Bang' amani. isenyuol, Baada ya kuzaa, to nyathi pok oywak. na mtoto hajalia, Jacholo onge kwe. mkunga hana amani. Anyuolo dala moro. Nazaa baba ingine, Anyuolo loch. nazaa ushindi. E rangach moro. Lango moja Mane chalo gi bugena. ambayo ilikuwa inamzama Moyo ne Yesu Kristo. kuzuia. Miuma tung'o som. Eh, auma kipaza sauti.